Wach moro mono wuoyo kuom Cindy mane wacho ni Asoro no ne dwa bile kacha endo iwinjo. Ndio maana ulishikwa. Asoro iye wang' kabisa jamii ji nyiero. Unaona Omari, Omari is one of my friends who should even protect me from such kind. But Omari is now blogging it as if it is now something which is serious. Na Cindy everything yeye anachukua anapeleka YouTube, hata kama ni views anataka. Kuna things yenye ukiweka YouTube unafaa kuuliza mtu Instead of even him calling me afanye interview ajue asikie upande yangu, then yeye anachukua hiyo video anapeleka YouTube. Gima ok idwa ni owuog e mbui, don't put it e mbui nikech kisekete e mbui to achudhe mag mbui machalo kaka Omari gini we take it. Si ulisema kwa masikio yangu. Sema tu kweli, When I was, when I ulisema. was telling you that, si unaona tulikuwa watu walikuwa wanasikia, not even her alone. Other people were also here. So Uliniambia, uliniambia Soro, yule msichana alienda kuoga na suka. LTN. Luo Trending Nation. Yes, nyikwa Ramogi kaka pile ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation and wan kaendi ang'o makelo ni chenro negi pile ka pile matayo ni chenro gi te idendaga ni Omari Nash chien ojemo ne mbele chien mineno mbele emioko. Inyalo luongo kacha ni the truth meter. Adwa ni awuoye gimoro ka matin ma very fast nikech ok en gima duong' ahinya, en gima tin seriously. Apani ka ni watch the other side ne wan gi wach moro mono wuoyo kuom Cindy mane wacho ni Asoro no ne dwa bile kacha endo iwinjo kaluwore kaka Cindy ne wuoyo and apani onge wach mondo medi kata achiel ne en mana kamano and I feel ni kopo ni ati nitie gimoro motimore ma is not right ma kata ok ber kata maybe miriambo and then it is here that we clear out. Video moro aromo go kacha endo ma Asoro iye owang' kabisa jamii ji nyiero en en Asoro ma be osiepna kabisa iye owang' kabisa kacha mawinjo kotajo nyaka meko mara kacha endo kowacho ni mano e reason momiyo nomaka kacha cha endo. Ndio maana ulishikwa. Ma gima adwa nawach ni one and specifically for example LTN ok wabi e ot ni wakawo gimoro but gimisekete mbui mosebedo e media gino nie public ineno so my advice to everybody man kaendi gima ok idwa ni owuog e mbui don't put it e mbui nikech kisekete e mbui to achudhe mag mbui machalo kaka Omari gini we take it ineno and wakawo moro amora kata obed mana ni ati owuoyo e wiwa kata owuoyo e wi ng'a I don't select so long as ni it is on the public domain our work is just to make it reach to other people you get it it is simple it is simple ok wabi create gimoro ni ati oh, abiro e kor nindo ni ago picha abiro odi no I don't do that I only take what is on the public domain. Let us take it from that. You know, I know people have different opinions, people have different ideas, we differ on ideologies, but we just accept what is there. You know, and then I feel ni kopo ni ati oket gimoro miwinjo ka miriambo. It is the same, inyalo wacho ni ano Omari kanyo ne en kama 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 kama. Then anyalo biro tamaki. Tiwuoyo gi jopiny, onge gima osekethore. Ineno, gima osekethore onge kata kata achiel. Jok moko mineno wuondo ji makagi fans. Fans will come and go. Fans will come and go. And then what I've also come to realize is that wasani gichalre gi politicians. Ineno, kawuono ichwako wach kora soro miya nyachieth guok itim ang'o everything miwacho go endo Omari otimore nade sijui Take him to court, akia ni lorne YouTube, all those things ma uneno uwachogo eko uwacho to pod wan wadong' mana kaka wasane ineno. Okay, kapok wadhi mbele, adwa ni ng'iya ni video ni endi mana Asoro odhawre kabisa, wacho ni nomari gimitimo ok berna, magi osiepe emomiyo nomaki. In fact, ka gimoro otimore koro kichako ing'e ni, oh, ah, kare jong'ane be ne enjoy ga mana gine. An aonge gi chuki gi ng'ato. In fact, I only do what I'm doing. Iwinjo, nitie kata jok mosewuoyo kuoma, like for example Jano the governor no orespond kacha cha endo mara mowuoyo kabisa. I placed to macha ni wuoyo wiya manyiso ni an mono onego apande ni e Jano wuoyo marach something kaka nariembe ot, kaka nokakonye nodak e koyo. I placed ineno to macha ni wuoyo kuoma. It means ni onge gima wapando. Koro ka ma, mara ema golo yawa, in mari kiyudo ka keto keta kona kona chak aluongi e interview, gik moko gima ng'ato kik kona en ni pull that thing down. Nakawe kanye? Samoro nomake gi kamera ni, samoro nomake gi kamera ga in emikawo simbi mimoko kamera muchako topic. Ndio maana ulishikwa. Unaona, Omari, Omari is one of my friends who should even protect me from such kind. But Omari is now blogging it as if it is now something which is serious. Na Cindy, everything yeye anachukua anapeleka YouTube, hata kama ni views anataka. Kuna things yenye ukiweka YouTube unafaa kuuliza mtu, Instead of even him calling me afanye interview ajue asikie upande yangu, then yeye anachukua hiyo video anapeleka YouTube. Itaisha tu, wacha tu, wacha nini, wacha tu wa nini wada, because me, I cannot change people's mind. My friend, if you believe I'm a lele, believe it that way. Believe it that way. One, is it a sin to be a lele? Yeah, lele is a sin. Believe it that way. Nyasaye ema biro yal. Unaona guys, unaona venye mi niko hapa. I don't know. To people who are writing for me, even ladies are writing for me, "Show me your boyfriend," and they're living, they have boyfriends. Mok migi kata pesa, gidak kanyo gi boyfriends moko ma useless, wendo kasona comments ni, "Show us your boyfriend. Show us your boyfriend," a lady ma. Mobet e relationship no bere. Koro lele ya. No, guys, can you please, guys, understand me that Cindy is not my friend? Huh? Can you please, guys, understand that Cindy is not your... I say we only choose your friends wisely, but udak ni "Show us your boyfriend," jok moko modak e worst relationship gi toxic marriage bende odak nere e comments ni "Show us your boyfriend." Eh. Yawa, buwinjo wach ni Cindy is not my friend yani. Cindy nilimchat tu juzi juzi. Kuna video alikuja kwa birthday yangu, of which alikuja through friend yake. Guy, can you hear me? Cindy alikuja kwa birthday yangu through Evans. Sikumuinvite. Unasikia? So kuna video ilitrend akidance. Sijui hiyo song waliweka kama remix ili agenda hii ya Rose Muhando. So I just wanted her to come over so that we can redo that video. That video unaona? So venye alikuja, I had somebody mwenye alikuwa ananioshea nguo, hata nguo bado iko kwa hii kiti yangu. Mwenye alikuwa ananioshea nguo, alafu the previous day we had some friends in my house and one of the ladies alibaki alifaa kurudi hiyo time yenye Cindy alikuwa anarudi. Unaona? So the other lady anafanya kwa job yake ni kwa simu. So kuna time Evans alikuwa kwa live kwa hii kiti yangu hapa na nilikuwa kwa bedroom. Tulikuwa huko na rafiki yangu. So mimi nasikia kama Cindy anaambia watu namkatia. So nikaingia kwa hiyo live yake nikaambia wakina Evans anadanganya, aliaibika ati alikuwa anadanganya. Kidogo kidogo akishatoka hapa ameenda akadanganya watu mimi namtaka. Out of just jokes unaweza ambia tu mtu hivi na hivi na hivi aache kufanya kunini. Nilimwambia tu kuna video ingine yenye si poa, kuna video ingine yenye at least ilikuwa poa, ilikuwa poa. Na nyinyi mmechukua, sijui nilikuwa nataka yeye ameenda akasema everywhere. Kelele mingi mati Daudi uburu. Sasa nyinyi si ni mnaandika kwa comments. Wacha kuniambia ni nyamaze. Na nyinyi ndio mnani-stroll kwa comments. My friend. Hey. Yes, ajui jokes na maybe pia ana amependa attention. Dato ani kelele mingi to in miwuoyo mang'eny e comments konji konjiri. Dato ani kelele mingi to in miwuoyo mang'eny e comments konji konjiri. The main fact remains ni kaka an msani kaka pod asoro msani pod wadhi romo. Iwinjo in in fa ne wacho kanyo chalre mana kaka wago wach Ruto gi Raila. Ineno gin giromo sama girome kata ok giromo kama kiny giromo maybe e one of the political meetings. Ineno iyiene Raila, iyiene Ruto and they sit. Iwinjo so gimoro kopo ni iyudo dhi mos, kawe mos. Fans in ema koro awuo kodi, we keto ni pogo ji, iwinje, we keto ni pogo ji. Then to our my fellow artist, gimoro kosetimore, in fact ma koro kona ni ati Asoro ne mor gi mekona of which naseugo kiwinjo. Ndio maana ulishikwa. Ugo kiwinjo en bende ko odwaro nokawo action ochako kawo irero kopo ni ati ni ide weuru keto ni ati ni ati wasani gin gi weche ariyo ma gitisha go ji. Ineno like ibiro maki, then kia YouTube ibiro lor, en ibiro maki, ibiro lor. We have life, life nitie mo opogore kata gi okay beyond msani wan koro gi ati wan gi in ma in ineno an Umari Nash, but koro beyond that an Nation Umari, iwinjo. I need to take my responsibility. Gik moko nitie joma dwari something imbe kuma intiere any other artist in gi kaka i handle artist part mari to gi in ma in, iwinjo. Koro gik moko te we handle e artistic way, akia ni yuda. Then weche mbui be ok onego bed gi emotional touches gago gi weche mbui mo kero timore. Unaona Omari, Omari is one of my friends who should even protect me from such kind. But Omari is now blogging it as if it is now something which is serious. Nazidi everything yeye anachukua anapeleka YouTube. Mbui mo kero timore no, because there are things magibiro to gikalo. Then this thing mwaluongo ni mbui ni endi ema wan wakawe information, iwinjo. Gima isewacho e TikTok, gima owacho e TikTok, in fact TikTok iyudo kata ka un gi 1000 views jomono neno sechego ma of which kata kidhi e YouTube kata Facebook idhi yudo ka maybe ji 100 monene, iwinjo. So my question mapenjo ga pile pile ma ji pok odwoka, ji 1000 ok iluoro kendo ok lit ni kane uwacho gino donge? Na nikuulize mbele ya watu 1100. Asoro, wewe ni mama ama wewe ni baba? Mimi ni mama. Wewe ni mama na mbona unataka kunyonya wanawake No, kuma? sikumwambia. Iwe TikTok un gi viewers over 1000 in gi chir bwana, onge gimoro ma miluoro, but YouTube to koro kata ka nigi 50 views to koro iyudo ka iluor. Like ere pogruok? Koso jo TikTok gin joma wigi richo, koro YouTube ema Koma, koma Soro. Yaani Aliniambia. Mnang'ang'ania mke mwenzenyu. Ni pepo gani mwaingia mpaka mke mwenzenyu mnang'ang'ania? Pepo mimi hata Soro akuja na kuma 10 na mboro 10. Hakuna siku naweza tamani Asoro. Asoro ni mwanamke kama mimi. Nitolea Asoro suruali yangu. Ati Asoro anidinye. Mimi nitoe kuma yangu Asoro anidinye. Mimi nyakuarganeko. I can't. No, it's a question madwa penjo. Topic. In short, just watch gima ing'e ni kata ka kiny iwinjo to oki wiyi ok bi kuot. Iwinjo? To ok ni ati gino mori sechego endo kendo ma fans mashabiki ni kanyo endo the people are tapping the screen and then if you get it somewhere and then you are ashamed of it. No. Wach gima ing'eyo kata kopo ni ati in gi live ma ne jo TikTok kopo ni in gi live and then somebody has come maybe ne in kata gi views adek then ng'ato obiro kanyo mochako wacho weche molil motenore gi kitanda tineno ka views medore kopo ni gino kiny nyalo kuodo wiyi just make the person to quit idong' gi views adek to ok ni wero views then ka kiny gimono kelo ni views no ichak ineno ka ng'ato review kumoro then iwang' it means ni in gi problem. Eh, nikech nok imer sama idhi timo content aila no. Content nitie jomoko ma be wacho ni ati oh kia ni onge content. Maybe wiyi ema onge gi content. Content en ni gimitimo gi sechego. Inyalo ywak, mano content. Unyalo go mbaka, mano content. Inyalo inyalo ng'iyo kaka itugo gi content mar ng'ato, mano content ni. Emomiyo wan kata gi tiktokers kaendi maonge gima gitimo, gin ginuo gima jothum wero. But mano content gi kendo ng'e gigo. You get it? Koro wan bende content wa en niya, ing'iyo content ni mineno ni kelo ni views no, to wan be wachambwago kiwan. Iwinjo? Koro in kopo ni content miketo ineno ka kichak iwinje to kuodo wiyi, then lok content. Yeah, an atimo content mar chieth guok. I'm not ashamed. Kata kokete but father ka my parents are there, I'm not ashamed. Oh, chieth guok. And people laugh because it is a healthy for me. Iwinjo? Aya, wan gi ng'ato ni nyako. Nyako wacho weche madongo serious. She is not as ashamed. Manyiso mano content. Go content ma in go comfortable. Ma kiyudo kumoro tinyalo kata appreciate ng'ama oketi. Ok ni igo content ma kiyudo kumoro tidhawo gi ji. Iwinjo? And then there is this type mar tugore ni ati oh ibiro lor YouTube. My friend, YouTube ok en aena gima idhi tiloro. Iwinjo? Oh, wabiro maki. Penj joma nomeko. Ne giwinje nade bang' meko no nyaka ne gimeki nyaka sani. Giwinje nade? LTN Luo Trending Nation. Truth meter wan kama to pile. Ha? Wan kama to pile. Waonge chuki gi ng'ato, jok man gi chuki kodwa ema chukore. Joma temo thirowa ema thirro. Joma notemo negowa notho. Joma notemo pogowa titenganisha ni tindo ongelore ma kata pesa ni e lwetgi to gingelore. Iwinjo ng'ato ongelore dende ber to ongelore yani ongelore ma king'iyo kama to koro ang'o gi? Bag ang'o gi? Odong' mana ni ati riembo gari to wuotho e club ka club ka go video gi pichni mag ji to kuotho. Ng'ato nigi pesa to mano e tich motimo. Yani en gi pesa but pod ichiene. Subscribe to this YouTube channel kapok itimo nikech ok wane kwadhi ok wane kwadhi weyo sani. Koro wan watimo gima iluongo ni watimo gima iluongo ni online sanitization. Yeah, wan wabiro donjo kata kidhuolo ng'ato ayany to wakawe maber to waketo. Kik ikonwa ni pull down nikech nok imer. Nok imer. To be ok ochuno kata ni ati ni an minena personally. Wan gi iluongo ni brand ambassador. Wan gi ambassadors mag LTN everywhere. You never know. You never know. You'll never know. So just do gimineno ka in ka comfortable. Ok awacho ni kik iyeny, ok awacho ni kik imiel duk, ok awacho ni kik itim ang'o. Tim gir dugino to in go comfortable. Yany ng'ato to in go comfortable. Nikech wan ka wasekete LTN to in ema ikete. Dong subscribe wachak waromuru kendo next time. LTN Luo Trending Nation.